000 mano 0763 000 mar mondo mi ginyisi weche momakore koda back to school kata gimoro amora mawuok Equity. Koro nyaki kumbuka par nyadiriyo ni mar Equity Bank nyisi ni sa back to school kama ema bende wakoche tiyo godo kawuondore ni gin jo Equity gioro pesa moro mar back to school kata fee kioro tiore namba ni Equity Bank nyisi ni ipar nyadiriyo kiyudo ote mora mora kata mana mara weche momakore koda ukoragi to nyaka itang kabisa. Oromo kaendi sadek mar okinyi mago matuch e kor gwenge gi Collins Okaka. Matuch ka kod kacha wan kod yondamo kondamo mar yango ni matimore e kor gwengewa kokelni gi Farmers Choice. Oyaore nyakoro magajwang kamara mara mintiere arwakini machiegni weche manyien matuch ko kor gwenge bende wachako mana gi mago mamulo weche mag somo ka odichi makwuono sikunde mag piny owacho yao ne tama mara dek ka jopuonjre dok e sikul. Kata kamano luoro nitiere ewi chal mag somo e sikunde mopogore pacho kaendi kaluwore kod nok kata onge mar omenda ma bende ichwalo kod sirikal mamalo masiro som jopuonjrego. Ma en gino ma osekelo luoro ne jonyuol koda ka jopuonj madongo mag sikunde mathoth e pacho kaendi kaluwore kod onge mar omenda ma kamano. E kinde ni mabende ma eta mar adek mathoth jopuonjre dhi timo penj mag madongo. Dhi chalo nade eta mar adek ni? Reporter marwa Judith Omondi chakno wecho manyien kod mago mamulo weche mag somo ewi chal mag sikunde odiochieng' makawuono. Mar adek tama itimie penj mag grade mar 6 kod 9 ne skunde mag primar ka skunde sekondar to timo penj maduong' mar KCSE. Tamni kata kamano biro bang' ywaruok e kind skunde mag piny owacho kod migawo mar somo ewi omenda mar somo. E giko tamar ariyo thoth skunde ne oloro chon ahinya to skunde sekondar nikech onge mar omenda mar keto jopuonjre e skunde. Ne omigi geno mondo migi denyuok nyaka tamar adek mondo giyud omenda mar somo singo magiseche to gidokie skul poko chopo kare. Kwedo kang' mamalo sirikal mosebedo ka leo gi pesa ma itere e skunde milongo ni government capitation, free secondary gi free primary. Seche midhi yaw skunde gi principal gi HOIs ywak ni pesa poko or. Ta mano kalocha mar ariyo skunde no lor nikech pesa ne onge. Ne skunde olor kata tarik monego ni lor e skul ne poko romo. Wanti dwe mar 8. Ok owinjo bed ni ne wakia chakre January. Ibiro chopo dwe mar 8 ntiere pesa ma owinjo bed ni ore skunde. Manie kelo pek ne jopuonj, ne jopuonjre, kelo pek ne jonyuol bende. Tamno bende mane ywak obedie mathoth ewi omenda ma ikwayo jonyuol e tok chik. Tim mar riwruok mar KUPPET ywak ni kamoro ok nyal rumo poni piny owacho ok oloko pachgi ewi chwalo omenda mar somo ne skunde. E tamni ma winjo timie penj madongo luoro nitie ni jopuonjre nyalo biro timo marach e penjgo kalure gi weche mag omenda masiko kelo midhiero. Magi dwaro preparations nyithindo duto mondo bede klas. Ok nyal timre ka principal biro nyithindo ot. Ok nyal timre ka sirikal poko oro pesa ma principal nyalo riko godo materials make exams. Mibiro tim godo practicals, mibiro tim godo ka kitiego gi godo gimilo ni revision. Ka ok wapangre ne ka sirikal ok oketo pangruok motegno mar somo biro kelo ng'ikni mabro yudo kata mana kaka nyithindo munjo be ni yudo weche mag somo mondo mi okonyre ndalo mabiro bro kelo pek kata kaka economy mar Kenya bro dok chien. Magi biro e kinde ma jopuonj mag junior sekondar bende ywak ni jopuonjrego ok yud somo madwarore kaluwore gi siasa manitie kind telo mar skund primar mar rito skunde mag junior sekondar. Ywaruok magikoni nyalo duoko piny rang'iny mar somo ne jopuonjre mag junior sekondar. Decisions on resources and planning are made at Board of Management, yet junior school teachers remain underrepresented. With autonomy, JS teachers will, 1, secure fair allocation of resources, participate in tendering and planning in line with the law. We have been running, for example, a survey across the country as an association, collecting views of different junior school teachers, and many junior school teachers are in conflict with the administration. Migawo mar somo nyicha osingo ni weche mag omenda ibiro tieki e tamni kata bed ni migawo mar omenda to koni onge omenda ma oromo mar siro somo ma onge chudo ne jopuonjre kaka osebedo. Ne Radio Ramogi, an Judith Omondi. Kore kod weche mag somo warango
weche motenore kod telo e duond bura mar ODM ma e kar chung od bura Mandhiwa, kama koro seneta mar kaunti ma Homa Bay Moses Kajwang' okone jogo mondik e tich e sirikand kaunti ma Homa Bay ma bende omako lemo e duond burano mar ODM e kar chung od burano Mandhiwa mondo mi ogwe tao e sirikand kaunti ma Homa Bay. Pono ran gidwaro dhi nyime kod mako lemo ma kamago e duond bura mar ODM. Kajwang' oluwo ni chik ok oyiene jatij sirikal mondo mi omak lemo moro amora e duond buch siasa. Ali Abich miyo ler mathoth. Seneta ma Homa Bay Moses Kajwang' wacho ni both moko ni wuok e listi mane ODM ogolo moting'o nyinge jotelo mag duond burano ende ka chud bura Mandhiwa bang' ka moko kuom jokanyo mag ODM Mandhiwa golo ng'ur margi e listino ni thoth joma ni nyinggi oduogo e listino tiyo e sirikand kaunti. Kajwang' ne okone onge kaka apisa matiyo e sirikal nyalo mako lemo e duond bura mar ODM kane okone joma tiyo e sirikand kaunti ma Homa Bay to ne oket nyingegi mondo ogwe tao lemo mag kaunti ma gintie, ka ok kamano to giwere ko lemo mane gikawo e duond burano. Jogo ma kamoro nyinggi nowuok ka malo, makosa moro to notimore, ma mano to nyaka walosi. Kitiyo ne sirikal, chik ok oyieni mondo ibed ofisa mar chama. Mano nie kati. Mano ok awacho gimowuok e wiya, and the ombudsman, the Supreme Court, all institutions have given directives. Akwayo jogo matiyo county government iyier either itine county government kati bedo ofisa mar chama. Kidwa bedo ofisa mar chama we tije county. Kidwa bedo ja county we chama mondo jopiny emotelne chama. Kane olos we kinde nyasi mar choko omenda kanisa kopere Mandhiwa, Seneta Kajwang' ne onyisa apisas go eko ni ka giriek to gigwe tao chon kapok giromo kod chik ka okoni MCS ma uyudo lemo e duond bura mar ODM kune chung'ute buche mopogore to chik oyienegi. MCS kwa yiero ni gidwa telo ne chama mano to yienegi. Lakini ka indirector kata ofisa e county omera wegino nikech EACC bo makika aiti wacho ni ane mana thuri gi police. Mano chik emowacho mondo wawe chamo bed mar jopiny. Seneta Kajwang' wacho ni ODM en duond bura maduong' ma kaka jotelo ginyalo yie mondo kete tugo manyalo goyo chuny johera mag duond burano. Chama miluongo ni ODM ok en mar ng'ato e gweng' ka, ok en mar jotelo moyier e gweng' ka. Chama mar ODM en mar jopiny kotelne gi Raila Amolo Odinga. Omiyo ji matin ema nyalo bedo jotelo at any one point in time. Wadwaro ni wabed gi jotelo manyalo riwo wich, ma ok pog ji, ma ok kel athuwa, ma ok kel ywaruok e chama marwa mar ODM. Nikech Ndhiwa nyaka dong kaka headquarter mar ODM. Ka MCA ma Kanyadoto Wuoda Popo Lentana ne okone ten duond bura mar ODM mondo konye ywak mosebedo ka dhi nyime e telo mar duond bura no ende alwora Mandhiwa. Our ODM elections here was not done so well. Kindly sit down with the party at the highest level so that we can have peace. Me, I'm not concerned whether I'm a delegate or not. I'm the MCA Kanyadoto. I'll be the MCA again 2007. So ODM, I'm going to job where I'm going to okay, to count your part. Okay, the corner more in chairman, secretary, vice. We want it to be done in the open so that everybody can get equal chance of being a delegate. Ne Radio Ramogi kuwuok e county ma Homa Bay, yan Ali Abich. Koke kaunti ma Homa Bay wadonje kaunti ma Migori kuma yudo ni manene women rep mar kaunti ma Migori kuno Laktara Pamela Odhiambo koro kwayo governors dute pacho ka indi mondo mi okete maino margi e bero sekta mar thieth. Laktara Odhiambo wacho ni sekta mar thieth ma bende githol masani tayo kod 10 counties pod kale midhiero mathoth kendo jopiny ok nyalo yudo chenro mag thieth e yo makare e wang' sa. Okoni ma en ting' manyaka koro governors ne ni omako motegno ka okoni kata odoko ni sirikal mamalo timo manyalo korka korgi. Governors be nyaka koro kete maino margi mar neno ni gibero sekta no mondo mi chenro mag thieth ochop ne jopiny e yo makare. Just as we expect President Ruto at the national level to see to it that our education sector is functioning nationally, I think we should also expect the governors to see to it that our health sector is working at the county level, education is established and is supported at the county level. Let us think about this thing critically. Waduogo e county ma Nairobi weche mabiro tenore kod mago mag thieth ma yudo ni jogo ma nitiere jela motwe sani ok nyal yudo thieth e osiptal ma Mbagathi bang' kane osiptalno
odagi chiwonegi thieth wera ne gibandho bad migaono mar Kenya Prison Service omenda maromo shillings milion 12. Jo jelago ne ochopo kanyo mar mondo mi otimnegi thieth, kata kamano tend osuptalno ne odagi chiwo thieth makamano ka luwore kod omenda makamano mag pod ibandho Kenya Prison Service kaluwore kod tenda osuptal ma Mbagathi bure Nairobi kaendi. Omenda makamano ma en gowino en mano mowuok higa 2024 kochakore dwe mar 11 manyaka sani osekunore mochopo shillings milion 12 ka bende higa 2018 nyaka 2022 ne nitiere gowi ma bende ne pod gibandho osuptalno ma pod ok ochulgi. Wadonjo e kaunti ma Siaya kama tend kanise koro kwayo jo Kenya mondo mi onya mana kwe e kinde kata tok yiero madundo ma ibiro bagi e pacho kaendi dwe mar 11 ma en kwayo ma ichwalo kod jadolo ma bende okoni oganda jo Kenya nyaka koro ne ni yiero makamago obiota e yo makare ka gin mago mibiro ta e kaunti no ma Siaya, e counties ma bende pogore e kombe mag od buche auchiel kaachiel kod kom achiel mar Senate kod kombe bura mag ward reps. Mana kaka imiwa ler kod reporter marwa e kaunti ma Siaya, George Amolo. Archbishop Alfred Asuke wacho ni sani ma piny Kenya ikore ni yiero madundo e gwenge mopogore opogore pacho kae, jopiny nyaka ne ni omedo mana nyayo kwe. Awakwayo jodolo mondo lamne piny mondo piny obed kod kwe. E seche masani warieyo gimiluongo ni yiero e kuondewa mopogore opogore, kendo yiero ma itimo mondo bed yiero maber, maonge dhaw, maonge chwero remo, maonge pogruok. Yiero kanitie to mbulu ema pogo. Omiyo keturu chunywa mos kaachiel kod kwe kod hera e gik ma watimo mondo mi yiero mwatimogi kik kel pogruok. E seche gogo kwayo tenda rita e kaunti ma Siaya mondo mi omanye yor tieko timbe njore ma sani ojimbore ahinya to e sub kaunti mar Rarieda. E upande mar security ni weak kabisa, haswa e piny Rarieda, e piny Siaya nitiere weaknesses moko ma ji wuotho e piny Rarieda ka ji oluor nekech opanga matung'o ji makata ka ng'ato wuotho to wuotho ka oonge kod chir. Ma wakwayo security kata rita mager nekech ji wuotho to ji wuotho kod luoro. Dhano ne ok yang kaka gweno kata kaka chiayo. Wabeduru kuom lemo mondo nyithiwa mondo olokre. Kwayo momed chiwo gi jodolo Joseph Olunda Owiti to kod Plista Juang. Arita rach e piny Rarieda ma piny komo ni yuso gotieno tiyudo ka tho ng'eny nikech nyithindo osebiro marach kaluwore kod chandruok mantie e piny. Omiyo anyalo kwayo sirikal marwa mar Kenya ni mondo wuog oko mondo wayud kaka dwakony nyithiwa mitong'o, minewa mitong'o. Siaya gi Rarieda obed kod kwe, yore mag tong'o ji kendo nego ji kata otieno kotieno mondo rum. Ta an gima akwayo sirikal en gimoro achiel ni sirikal mondo riwre gi jodolo mondo gilamne piny dhi marach, tho ng'eny kendo wayuak. Jodolo gono wacho wechegi e kinde mane giloro kiche margi manyo bagi ndwara kama ne gikawo e thuolono mar jiwo jonyuol mondo koro ne ni orito nyithindgi e yo makare e sani ma koro giyawo skul kendo. Kendo ajiwo jonyuol mondo obed kod nyithindo piny e seche masani ma wadhi yawo skul. Koro wabeduru ka wamriwore kaachiel kod jopuonjewa gi jodolo duto mondo mi waketi nyithiwa obedie opara mambele mondo wabed kod geno kuomgi to gibende gibed kod geno e ngimagi giwegi. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Koro mago joangi kanyo bende machope giko mar mi weche manyien e yono ma dimba ka thoth gine gin mago motuchkuke kor gwenge mopogore opogore. Sang'wen weche manyien machuok ka gibiro bedo mago ma oluwo ni odiochieng' ma kawuono saa 5 saa 6 weche manyien machuok saa 7 wang'e weche manyien e yono ma dimba. Waduoki kuom jowetewa manitiere mesa mar twak mar kaka wanene.
magone matuch ka kod kacha. Wan kod ondamo kondamo mar yango ni matuche kor gwengewa. Kokelni gi Farmers Choice. Kochakore breakfast nyaka chiemo moko mag odiochieng'. Ndhadhu mar Farmers Choice kela nyuola kod osiepe kanyakla, obed sausage, bacon, ring anguro kata ring'o mora mora maler. Kiyiero Farmers Choice ok ibi mana yudo chiemo kende, ibiro yudo mor mochwere. Mana kamano nyakwara mogi bang' kinde macho kende broteri achiel kachiel nyaka kaka wanene kapodi aparo ni kaine ni kokale bengi nendo mar Equity Bank seche ma koro ni Indian back to school tanga inya ni mara maisam bende wakoche uogodo oko kendo nyalo kwali koro usikubali kuchezwa ka chonjo mar mondo mi kike ng'ato wuondi kanyo ni kidwa ni chul school fee to tigi account ni endi waloko account wan kaka school waloko account number ma kiki tafadhali kasto bende ng'ato goni simo kata oro ni ote ni school fee mar kia nyathini inyalo keto ka kiki tem ni wan jo Equity Equity bro mana gocho ni koda namba mare gi achiel ma en 0763 000 000 okay kara SMS te mag Equity ondik ni Equity Bank. Koro usikubali kuchezwa ka chonjo kaka customer madwa chulo school fee kitiyo koda Equity Bank sechegi eki maga back to school. To bende atemo nyisi kanyo ni amka nayo tiende na ngoa chiu kode kai chiu to ti koda Pepsodent mar mondo mi obed ni makare koma kore wechego eko maga neno ni samoro ibedo koda lak motegno, lak ma bromio ibedo koda chia kind ji kasto bende buonjo makare kendo maber seche duto en mana kokalo kanye tiyo koda Pepsodent. Koro mano kende yo ma inyalo winjo godo ka dhano puoi koma kore wechego eko maga bedo ng'at nendo maler, ng'at nendo makare ni sawa. Koro Pepsodent amka nayo. To mogik na nyisi kanyo ni kokalo kanyo bengi mar Coop Bank ene yo ma inyalo yudo godo pesa kowuok e pinje ma oko ma onge ng'ukni mora mora, onge achiedh nade mora mora. MoneyGram tiyo maber kabisa. Western Union money transfer yot nde en mana tap to pesa donjo. Koro ka in koda kwano moro ntie gimoro ma itimo machuni ni nyaka iyud pesa kowuok e pinje maoko kuom ng'ato kata in iwuon ma samoro winja kokalo kanye yor Citizen Digital to idwa ni mondo miyor pesa kata mana Kenya ka ne wat ni moro ti koda Coop Bank ni mar onyalo biro direct nyaka e bengi mar account mar Coop Bank mar ng'ano kata bende samoro onyalo tiyo koda yorego ko mag Western Union money transfer mondo mi inyise odhi okaw mos kata aching kata chiel kachiel e bad bengi mora mar Coop Bank. Okay en gima yot kabisa, en yo mayot masani ni jitiyo godo ma onge koda ng'ukni mora ma obiro godo. Koro Coop Bank, we are you. Pachi kod pachwa ne dongruok mar ogandawa. Kidhi Othoro, idhi Gobei, idhi e sikunde gi te. Ibiro nwang'o ka nitie nyithindo ma nyok otimo penj. Ma nyok otimo penj sama wawueni jonyuol ong'eyo kiyawo simuni sani to dang' namba donje kama. To mjumbe to ni en deputy chair mar committee. Kama nyok giluonge mbadhi e od bura mondo bi owachne ni to pek ni kanye sama ne gikalo budget ni mondo medi nitie seche moko mabende waketi ne waziri kata waketi ne William tich mapek ma William ne wacho ni ka gimoro idwa ni mondo kal to giwacho ni amiwa marwa otiekre chuth miwa marwa otiekre chuth to ka koro gisamon gi kia committees ma investigation idwa tim kama nyo mibadhi nitie kuonde go tiyudo gi machielo en mistorero mwalimu yude yot ka obiro e malich kibira kanyo kidhi tibiro do ka chigne 80% mag nyithindo masomo e private school somo e Mabati academy ang'o momiyo mae timore koro ibiro yudo ka wajumbe mo meeting ni Victor mondo mi ong'e ni to ere kaka ginyalo timo representation e weche mag somo ni kama gi oginyal Victor to kare onge tiende mondo mi gibende nikech nyiewo school bus yot ne mjumbe moloyo
ng'iyo donated by patron to ujo pinyi muketo gi kamano nikech ibiro penji ni to in giri mane ma koth go oko. Sikul bas nyalo bedo mayot nikech ni chiemo dichiel imuko dichiel tiai iwinja, lakini mar biro ng'iyo nikech kapok aweyo Victor kwa tieko nitiere penjo ma Jay wacho kacha to wacho kod duoge bende Ministry mar Education kai chien ka enyocha nitiere report manyowuok ni nitiere sikunde moko maonge to iko negi pesa kowuok e Ministry mar Education. Isewinjo ni nitie ng'ama makata chiel odi donge wan gi DCI jor bure mano penjo to giduoge leng ironja gik mamoko. William Ruto manyo wacho ni wabunge jokuogeni donge manyo wacho ni en consumer mar raw intelligence bende no se yudo intelligence ni nitiere sikunde ma sikulo ndikne nigi nyithindo 1,800 to nyithindo mane sikundno gin 1,000 kende. Nyithindo 600 gite gioro negi pesa 16,000. Victor ioro negi pesa ni dikanye mato William ng'eyo kosoko ng'eyo kore mo mi wacho ni raw intelligence mato onge go kore mo ling manu mapoko ten ko walo kodwa gi duto te giwalo gi jopiny nikech kidhi jogo Oscar nyithigi somo kanye gin nyithigi somo kanye. Okay. Mama ito gi kiai. Jay koni wach kai mangima ni japuonj achiel omedo nyithindo 600 e sikul. Koro pesa cha biro to donjo ne te. To japuonj ni dok chiem kende. Nitire nyaka ng'at mo approve gino maki temo nono ni dwano wone chair ni kanyo county director of education di kanyo director of education maloka any food chain nikech gigi nyaka bed approved emo miya koni kel kod dala to kel ne checks ma blank teno sign nikech wadich kod Nairobi kapio to duogo Nairobi check mo sign no bwana kwalo sikul mabor. Yes. Iko ni inwange ni idich ga tije TV ni sai magine tu peringi doge kaka onene kiti koni koro nyaka sama weni podoko timo dit mo ng'eyo ni nyithinda di magos nyithinda di mane sikunde gi manya wawa kogol nyithindo manya wawa gi mana kaka jotije ma county manya wawa nitie tibiro yudo ka jotije ma county monego nuang osara ok bide nyithindo monego nuang capitation ok bide ko nikech kama to nitie wang'eyo to ji lora alwora kama ma samoro gikone gobi mwacho ni ng'eny ma sirikal ibando ni samoro bok nyalo samoro be jok nikech from National Treasury gin books magiler ni pesa mane obedo budgeted for gise release gite iwinjo gimolo ni exchequer release cha korgi ber to koro mede ni moro mabede e diere kani donginjo kana pinyi to kare director mare somo e county ni kanye to winjo ka Jay wacho ni en bende ene list matiene ni nafas e kinde school to ge migawo mar omenda machiwo pesa cha duong mokalo diere ka gini jogo bika jogo bika moko kuom gibe nyithind gi poko dhi e secondary school Victor misumba kata riek machalo nade to ok nyal ng'ado ne jado rieko mitayo godo kiny. Koro itemo wacho ni kata mana wasumri moko ma Nyasaye owiro ok nyal chuo kom samithego dhako gi dichuo ma ochwanyore. Mana wachi iseng'en mowacho ana uno mai weche mag somo mimi yana no kaleng kabisa mora pero kama nanya Waziri John Mbadi orona oteka chal ka gima wacho ni we have been living in denial. Nitire miriambo moro ma wasebedo kwa dak godo gamenga e weche mag budget ahinya sekta mar somo. Owacho kanyo ni odhi KICC Nairobi ka e bura ma moro mamulo weche mag loso budget. Yes. Me wacho cha. Koro sengisa no sechopo KICC to akwaye ni kodo thuolo embe chieng' moro biera mogi TV ka olere weche moko gi jopiny. Kare. Wach mangiwa mokalo. Mopogore kod mano wan gi thuoke moro modong' PS mar high education nyocha ogolo milome moro ni nengo mar programs mitime mbalariany odwok piny sipuap to joma nyien madonje mbalariany ywak ni fee structure ni podoko menyo dok chien mar nengo mar somo ni ng'ama tugo gi wi jonyuol ka ng'ama thu jonyuol gi institution gin ng'a ka sirikal go karaka gi ngima jopiny koso nang'o Jay gini chandowa kabisa kaka jonyuol. Mane gima wacho ni nitiere gap maduong'.
Emomiyo koni Ministry mar Education dwan ni jatend piny ong'eye gi jogo manitie. Yes. Nikech chal ni nitie weche mok winjre malong'o. Nikech kiwacho ni duoko bech somo piny mbalariany, nena tamala 15 na 14 nyaka 30. Atamalo go abro ng'eyo. Ber kendo en puoch gi pak ne piny owacho. Kata kamano wang'eyo state mag mbalariany. To wang'e kaka pesa ioro. Ing'e ni sama piny owacho oro pesa gi HELB tiore diriyo. Nitiere mioro ne japuonjre mar upkeep. Yes. To nitie miore sikul mar tuition. Koro gimomiyo gini bedo ni adiera mare pok okong'e maber en ni iwacho ni duoko bech somo piny. To mbalariany monego bed ni koro absorb pesa moduok piny ni to pok imiyo pesa. Ineno. Koro kaka kakos marwa kaka mar media ni. Hapa ni sani nyaneno ni en 1,300 ki 1,100. Kiwacho ni duoke piny gata malo awach kata na 15 kata 20. To University of Nairobi kata Maseno University kata Moi University machiwe ni to pok imiyo pesa to reflect ni waduoko pesa ni piny ne jonyuol to into wamiyi makama to cover up. Communication no onge, pesa no onge. An kaka nyathi sikul kata kaka janyuol tawinjo ni no duok pesa ni piny, tang'iyo fee structure to kane gino ka abedo gi buok. Nikech gima university bendo timo, university wacho ni adiera makende en ni sirikal miyo waga pesa mar tayo chenro magwa, pesa miluongo ni mag operations. Lakini pok waneno pesa no. Koro in janyuol gimitim nikech nyathini twadwa kawo wapuonji. Koro chalo ka gima nitie pesa moro mikone ni chulie mamonde mondo nyathini ni kata bed ni en e sikul ka to wanya chulo lecturer. Wanya chulo joma beto, wanya chulo joma luoko kuonde ma gininde. Nikech sirikal pok omiyowa pesa. Emomiyo ni neno ka jonyuol mang'eny ahinya nyato mago ma nyithindgi donje first year wacho ni giyudo ka nitiere pesni moko moko negi gichul mok ging'eyo ni en tije nang'o tije nang'o. Ochalo insurance moro. Bia sikul. To sama in e sikul ni taya nyaka liel. Joma ni e library nyaka wachul. Samoro kidwa chieme mes ka kata ibro nyiewo chieme mes to nitiere jotedo nyaka watim ang'o nyaka wachul nyaka wabet pibe nyaka waber pibe. To sirikal pok omiyowa pesa ni. Koro e fee ni no wamede 50,000. Chulwa 50,000 no mondo nyathini oyud kaka dak mare bedo maber e sikul. Chieng' ma sirikal omiyowa pesa ni to wabiro neno kaka watugo kode mondo bende duok ni ang'owa fee mibiro chulo bang'e ka chien. So mane momiyo yudo ka jonyuol ywak no wacho no duok piny to barua mwayudo to nitie gi pesa moro motim ang'owa momedo. Emomiyo wakoni Ministry of Education nyaka wuog oko mapim ne ji gigi nikech samok gi communicate gioro mana circular. To circular wawacho ga ahinya ka gimoro ni money follows function. Sami kona dwa timo kama to chualie pesa bende madhi timo gino. So kiwacho ni waduoko bei ni piny to pesa no to kotimo ang'o okimiyo schools to cover up gimiduoko godo bei. Chalo ng'ama dwa moro jonyuol koro to sikul to kimiyo pesa korithiwo janyuol gi sikul. Magi mi jaluongo ni management 101. Bas riek. Ken wan kama tek ahinya nikech kada mana jotend mbalariany gin gaga put mar gimoro makelo gi kanyakla wacho ni gima giluongo ni stakeholder engagement lalruok ne ok obedo mane ogolo wach mochwiny kuom gima PS nyocha oro ne ute mag fwambo ni. Gima mora ni kochope wach mara kuonde tiegruok kata mana mbalariany gi to wawuoyo kaka jolony nikech wakadho kanyo wan jolony nang'o to wakadho kanyo ang' kaka itayo gi. Ang'eyo ni kinde mane wasomo ka wan e mbalariany thothwa nobede lemo mag telo ma samoro nyalo kikori gi telo mar mbalariany. Anyalo paro kinde moko kane Fredo Gweno gine joma ne omako motegno ahinya telo mar kar tiegruok. Koro wach manitie
en ni mana ka jay wacheno sirikal nyalo ng'iyo yore mag loso nyinge e mbele e wang jopiny ahinya to king'iyo ka koro mbulu masani ne chalo ma ji ne ywak karawere ne ywak ni sirikal omedo diwa korka weche mag tiegruok to king'iyo sani gimiluongo ni populist matiende niya ikawo thuolo mar mondo mi mor ji mathoth dichiel tikawo thuolo maduong'ie mokalo kata ikawo ondama moro maduong'ie mokalo to gikone nitiere kumoro ma bende ywak nitie kech king'iyo joma timo chenro mag tiegruok mag thieth ma kinde nyalo paro kane fee margi noringo nyaka gimoro 600,000 to sani neno ka kinde 22,000 nyaka 75,000 ng'ato timo chenro mag thieth gima koro idwa penjo niya gima ne siling 600,000 timo ere ka 75,000 dhi timo koro mane kama penjo nitie kenya paro kinde mane wasomo kane ng'eni sombwa mar weche mag tiegruok mag lony mag lendo ni en itime ok time mana gi buk gi kalam kende nyaka yude ni in gi picha moro minyalo goyo nitiere studio moro kacha ma umbendo nyalo goye duondu maka gi kacha nitiere gik mathoth mutiyo godo kanyo ma nyaka ng'iew gi kod pesa to nyaka ndik joma tayo gi to nyaka ndik joma tiego ji ng'enyne thoth mbalariany mantiere pachoka gionge kod jopuonj moromo thenie mogik kipimo kata gi kuonde mamoko thoth ne yudo ka mbalariany gi chak ndiko ji mamoko miwacho ni part time indiko gi mang'eny kende mane wanyalo kelo tiegruok bedo e rang'iny mowinjore to sama ang' idwoko gini piny ni to okideo pek ma samoro mbalariany odong' godo to samoro rem nyalo bedo magikone jomwa dhi bedo nwa golo mayudo task kata oboke magi ka gise graduate dhi bedo manumu moloyo koro kanyo bende nyaka pod obedie motang' ni sirikal kapo ni giwacho ni gidwoke ma piny to nyaka gimanye yo maginyalo ng'iyo godo ni mbalariany gi kopogore gi yore moko mag chwalo ne gi omenda gin yore mamoko bende mage minyalo jiw gi godo mondo gin bende gilosie pesa e yo ma bende pod ginyalo tayo godo chenro mag-gi ma ok ohinyo jopuonjre ma koro sani dhi donjo kacha kar rombgi nikech koro thuolo mar somo yaw omenda mar somo dwok piny koro mago gin gik manyaka ng'i inyalo paro ka nyicha ning'isi ni kinde mane watimo mbalariany nyan nachulo fees mar 21,000 e higa ma kigolo helb 8,000 mosechulo chutha dong 13,000 e higa kipogo diri 7,500 e tam mano semester to gikone bang'e joma ne duogo chule higni moko 4-5 bang'a chule 200,000 1,150 nyaka 200,000 kigole kendo migole 200,000 no kidwoke 21,000 mana chulo cha nitiere wach manyaka to nitie gima jolony kaka senior bonyo gini mandiko weche mag ohala ng'isi luongo ni inflation adjustment moro be nyaka bedie iwacho ni pesa ma kawuono nigi pek gi nengo molo pesa makiny iseyudo jaduong' kaka ni mbala kaka ndururu ne pesa malich moro mchaka kano golna receipt mane otongola ariyo to dwako ni nodwa dhi bayo godo Kisumu ndala adek ni manyamano to era die ko nyaka ng'i ni nitiere pogruok gi kaka piny medo ringo chumi bende medo loko gavana doni go wiye gini matin mondo wachak wadhi agenda moro machielo weche mag somo ni omulowa kabisa nikech somo ne momiyo wan ka somo ne momiyo piny Kenya ochope okang' makoro chope ni Victor nikech joweche ga wacho malach to pod wan gi wach mabe kore lach adwa ma penjo achiel ni to sama nyocha ne government omedo omenda mar mbalariany nikech inyalo ng'iyo anyalo paro kuom ranyisi Moi University ne kawo gimoro 73,000 per semester kanyo government mano e weche mag somo weche mag lendo gi kuom ranyisi to kanyo sirikal no biro gi wach mar medo ni ne gitiere nyaka 100,000 gi wiye sama nyocha no dhi 100,000 gi wiye be nyocha mbalariany gi nigi pesa ne pod gionge goda unga sama ne gimede didek ne pod pesa gionge godo onge mano wach ni wan koro wachoko kama koro wan go mabalang ne pod giloro mana satellite campuses magin godo mara riyo sama nyo duoke pinyni to nyo sedhi malo government ne oko wacho nwani to gaps gi gidi dino nango fuok modongi ne gidi dino gi yo mane pesa ni koro ne dhi akanye koso meto cha ni meda mar go gi wich yeni ntie kwano moro migaga gi wich donge nitiere criteria moro mane giwacho ni aput mane ochok mane oket gi jatend piny mane onono weche gi nokelo ne gi report moro koro kane aput ni koro ikete tenge
tiende ni jolony kama nowuondowa koso ng'at mane manowuondowa. Ma ema miyo koro nitiere bagni gi riwruok e weche mag somo gi to gi siasa bende. Miluongo ni populism, siasa mag samoro ng'ato donjo anyuola mar yuora nena, ng'ato donjo anyuola to un gi chandruok to en osewacho ni an kanya dhi yudo kariyo chieng' miyengu koko lal welo to sebiro simbe bok donji pod en Nairobi pok obiro. Ging'iyo tiyogo en ni chieng' liel. Nyithi yuora ne en ng'ama ber ahinya. Koro yuora in beda mos ka nyithini ga dhi puonjo. Iwacho ga ni nyaka university. Made chake bed ni samoro boyudo ka yuora bedo twecho matin. Koro ba ino kibi chandori. In wan kodi kaka nodhi yuore porito. En gino lep nyakeno. Nyakwara mogi pod baka dhi nyime kokalo e social media handles magwa. Bende inyalo medo golo pachi ka ja Kenya. Weche mag somo gin weche mochuno. Gin ma gigero kendo girito piny. Nyakwara mogi happy birthday Mama Aida Odinga. Kendo neno cheno ni embe wacho noluwo kaka wafuono kendo wakolo weche matimore okinyi makawuono. Gima nyako ng'e kaka jopiny wan kanyo kod auditors mabende nono buge mag pesa mag sikunde. Kendo report gi no wan kod geno ni jopiny bende e bunge mekwa kuonde ma ji chokore nyaka ibed machiegni ahinya mar ng'iyo ni to skul ma chiegni gi dalau ne tiyo nade gi pesa ma sirikal kowo, nikech mano bende ting' manie lweti kaka jago kura. Nyakwara mogi mopogore kod mano weche mag mibadhi dobed ni en koko manie paradiso koso nang'o. Siemruok sani koro tiapi kind jood bura manie National Assembly, Senate kaachiel kod bende bad sirikal mamalo mar executive. Kumachielo do bende ywak ni chal ka gima isiemo wang'e e yor koyiem. Jatend National Assembly Moses Wetangula pimo mbaka mane ndiko ma Mathayo 7 Matilda 3 nyaka 5 mawacho kama: in miwuondori awuonda ni kuong igol yath maduong' manie wang'i iwuon eka inen maler mondo igol pil ni yath manie wang' wadu. Kanyocha owuoyo kane county ma Mombasa ero mano kelo kanyakla bad migao mar judiciary kata mar doho kanyakla kod National Assembly nalo mano kende bang' ka jatend piny Kenya kane lose county Homa Bay ne owacho ni bad migao mar doho bende osebedo kanyawo mibadhi e wach mar miyo joma oseyud gi mibadhi oboke moro mawacho ni chal ka gima ogeno ni nyalo bi make mondo mi geng' meko mare. Yande bende osiemo jood bura ni komiti mar bunge en go gi neno moromo mano wuok tich mokalo chien. Bura mano kelo kanyakla jo ODM kanyakla kod jo Kenya Kwanza ni kanyo mibadhi otia pende. Stafford keni ka onyalo yudo kaka jatend piny no loso to ibro miyo wago duondono. Senior ma wapimo mana gi siemruok lwedo karata ose mana chakore achaka. To piny maduong' ni jatend piny no ng'e karang'o wachni ka consumer maro intelligence. To jood bura gi bende nyocha osieme ni kuongi luoke odi komondi kapok ibiro irwa. An gi penjo ariyo. Nyathi modonge kanisa. Yes. Kendo weche kanisa mori mana kaka mora. Kabisa. Ohala mane miwacho ni en ohala mosebetie nyaka ne piny ni chakore. Ikisungu ni the oldest profession. Jolu machon ne otise ni tim ndaga kata chode gi dholu masane. Bas. Katopamo. Opamo gi giwuok awuoka kende gi koso nitiere gimiluongo ni market forces. Nitie kastembe. Nitiere e chiro ka chiro nyaka bed gi jang'iewo gi jauso. Bas. Eka ohala wanyalo luongo ni ohala otimore. Mane seduoko penjo mokwongo. Nitiere jauso gi janyiewo. Bas. Penjo mar ariyo. Waduoki. E chiro kanyo kiuso tong' tiyawo lweny. Jaus tong' tiyawo lweny e chiro. En chiro manade ma inti uso tong' tiyawo lweny? Tong' to ng'awo. Tong' to ng'awo. Donge tongi gi emite mang'o? Emidhi to. To mondo yaw lweny e chiro ki jaus tong' nyiso ni in gi chiro moro miyie dhi asara.
chik mar uso tong' wacho ni kija us tong' kik itug lweny e chiro. Kik item. Kata kidak e od kiyo. To kibakidi. To mondo ibed gi chir ni koro hata yiedhi asara ni tonga gi katang ne tore. To lweny ni nyaka go. Nyaka jiko. Nitie gi ng'eyo. Mane seduoko penjo mar ariyo. Samoro okikelo tongi te e chiro. Lakini uso tong'. Kata ka nikoni ma stock mar lweny. To nitie gi ming'eyo. Nitie samoro kelo miye ke. Chiro no nitie kuma wuok. VOJ nyaka wawinjore ni mibadhi e od bura ok en gima nyien. Wan duto ka wate. Nitiere ja od bura mosegocho ni mokone ni nitiere jogi be ing'e ng'ato kuro. Manyenwa ng'ami ng'eyo ka kiny wan kodgi mondo walos godo. Osepenjwa mang'eny kabisa. To bende waseng'eyo ji ma bende osemanyo moko ni bedi ng'enwa ng'ate committee ni. Kiny wadwa dhi e community to wawinjo ni nitiere kaka nyaka wang'egi kapok watimo ang'o, kapok wachope mbelegi. Mano bende osetimore. So gimoro ni jatend piny kore ka wacho ni gini nyaka bede ni either gini onyore. Kwecho koro dhi orea mamalo. Moko nya kipap. Koro nyaka uduog gini e saikati na jopiny ni jopiny jogi onyora jogi kwaya gini mang'eny. Ojok. Noyao mbape malach ne jo od bura. Koro gini chal kama koro hewe. Emomiyo ywak. Kok kamano. To nitiere nikech wang'e ni pinje wagundagi. Bende nitie kaka samoro gidiyo. Nitie gima piny Kenya dwaro kamoro to kone ni nyaki wach mnadiere weche mag mibadhegi. Kendo wang'eyo kuonde ma mibadhegi timore. Jo od bura gi nyaki siem wang' gi elela. Nikech ing'e ni piny Kenya ringo gi chike moketi. To chike gi ilose od bura. To nitie chike mang'eny VOJ madira makende en ni samoro jok mamiyo wa hola gi koni mondo wamiu pesa ni. Wadwaro chike makama. Nikech samuketo chike gi to pesa wani bro tiyo maber. Achiel kuom chike go ene manyicho wacho ni anti-money laundering bill. Anti-money laundering bill ni en chik mar kedo gi mibadhi gi koto ji gang'ang'o. Temo kote. Ineno. Ma e chik ma jo World Bank manoko ni piny Kenya nyaka keti mondo kwa yud hola moro kanyo. So nyalo bedie ni nitiere jogo makone ni wadwa tiyo gi Kenya, wadwa timo gik moko gi piny Kenya. To mibadhi manitie od bura ni bro mono watiyo maber. Kwer jogo siemgi. Koro William ne koma na ote. Samoro kom na ote. Nikech chir ma en godo ni to jaus tong'. Nikech adira makende jo od bura gi bro koni ni samoro amora menitiere gimidwa kalo od bura mowuok e piny owacho. To nitie kaka nyaka tim ang'owa nyaka ng'ege maber. Lwedo nyaka rewle nyaka lwedo. Nikech penjerie ni chieng' ma John Mbadi somo budget ne mokwongo. To jo od bura nok e od bura. Ok chop kata mia. To sechego gin kituya kendi kure empowerment. Gigolo milionde modhuro. Empowerment ni important moloyo budget ma John Mbadi somo mokwongo e sirikal mar broad base. Monego gibedie gite. Mondo giwinjie bipango maber ma John Mbadi nigo. So nitiere gimoro ma ka gidwane gitimo to gidhi kucha to gichano line timiyo gito gidhi timo ang'o to gidhi support. Mano nitie. Emomiyo jo od bura mang'eny machon wacho ni to wan gini wang'e ni timorega gima wabuokgo ni sani koro kiwango ne omedore. Gigo ng'awe malo. Mane ma giwacho. Kiloso kodgi. Gigo wacho ni gini to nitie. Gini nwakawega 25, 30. Sani to koro mowinjo mnano dhi mia ni signature koro mia. Bende giwuore ni to kara koro gin marach manade. Nikech margi ne en 25, 30. Sani koro signature mia. Nyisi ni gigi timore. Erokamano. Makosa maduong' kapok aweni en ni ng'ato ni Moses Masika Wetangula chung'e od bura. To bende confirm ni nitie seche moko moseyudo barupe moko ma implicate jo od bura. To loso kodgi to wegi. Ng'ama noyiere ni en judge mar od bura ma kokelne ni ng'ani jamibadhi to gi evidence to kone ni
in koro wach ni werigo dhi ilo matin kar mondo mi jo EACC mondo investigate obendo nyayo mibadhi. Kama kaka jatend piny Kenya William Ruto noloso e romo manokelo kanyakla jood bura mag ODM kanyakla kod Kenya Kwanza manotimre Karen Nairobi ka wuok tich mokalo. Mos makene nyakwaro Mogajwang' gik molos gi dhano samoro japore kamano. Gavana wachni koro diedo ka sigand jaus tong'. Amba duoki mana emuma kama je ba yie. Yes. Amba chaka penje tele je yo penje ariyo tana penje. Kata ko ka penje tamba tenni. Yes. Okel ji Samaria. Nyim jawar. Ne oyudu ka chunye ler. Jiza Maria ni dwaero ka yuoche sana. Yes. Kae to ruoth penje ne. Ajoko sebiro moko ni mamani ogajore ahinya ka chumbu maje wacho no se aminga cha. Yes. Emoloko. Makarasa mobire do ya oka chaka modo ri kamoro. Ruoth kone ni koro ngama ler. Okawa ne kidi obol kuome. Yo anyore. Dano kera kamus. Kiko kwa kama. Kilo kori kama. El gisimbe koro mako simogo. Keri ndoge osekwa ngari odi. To je to kama na simbe mos to lo chura chare. Indio je to koro pome mike. Kaka wane ni ruma kama. Koro mai gima ne jo bura gi penjo William. Ni am. Yito yini wajo kuwe. To siem no ngama ler. Koro gine ber ne jopiny. Nekech jopiny koka ng'eyo gima timore kae. Nekech wasewacho pile kaka wanene kae. Ni gima William Ruto ne wacho no ok en gima wendo. Kata wajumbe gi bendo ng'eyo. Mak mana ni giwache ni ng'ama wache e ng'ama ok owinjore wache. Nekech giwache king'iyo Victor. Gima William Ruto wacho no. Kanyo sirikand ni odonje telo. Nitiere cases mane ni e doho. To ni winjo kaka gichako kachiel bang' dweche adek tiwinjo ni case makama ogwetho oko ODPP ogwetho oko achiel kuom gi en case mar Rigathi Gachagua. Yes. Lo mar Bute Airport kane. Lo mar Bute Airport ne. Donge no gine ma milion 200 duokne. Donge jo Kenya ma William Ruto losogo gi ma pod jo Kenya sani. Aisha Jumwa kobedo nominated mondo mi odhi obed CS. Nen gi kes koso no onge godo. Nen gi kes mane etenegi tero ng'ate buolo. Ni no chamo chuny ng'ato. Mondo mi ne gole kes cha donge no gwetho